kanyo kiwacho ni nyaka sani nyalo bedo ni sekta mar thieth oheo kata obembo counties magwa. Mana kaka isewacho ni nyaka sani sekta mar thieth mantiere lwet sirkal maloch gwenge, nyaka sani jopiny ok yud kony e yo makare. Dago mar penji ni nyalo bedo ni ng'ama onego bed ni seyo kuom gima chalo kamae. Nyalo bedo ni sirkal mamalo ema ponono ok chiw omenda moromo ne counties mar mondo mi ota sekta margi mag thieth. Kose ute mag thieth mantiere counties mopogore opogore pacho ka ema ponono ok los omenda moromo manyalo konyogi e tayo chenro maggi mopogore opogore. Mano swali maber. Nitie gima waluongo ni health financing. Ma is for aparo ni kuoma is the most important thing. Wadak ndalo miluongo ni capitalist. We are in a capitalist country. Mano ngiso ni pesa ema wuoyo. Jomwa wacho ni, sorry, English wacho ni money talks. Koro kidwa a health system ma function seamlessly. Mano ngiso ni onegibed gi enough money mar finance that health system to run smoothly. So, one, at the county level, counties ok generate income. Counties ok generate revenue. Moromo magchulo jomatiyo e counties. Mano, that is the first handicap ma counties nego. The only way ma counties nyalo brag ni we have enough human resource en kagi chako yudo revenue enough mar take care of the population. And mano just HRH. Poko wuoyo kata e wach insurance. Poko wuoyo kata e wach yedhe infrastructure. Number two, at the national level, Sirkal mamalo mar national government has failed us. Nekech in their budget, national budget, for example, in 2022, negi keto only approximately 10% of the budget to healthcare. So out of the 10% magi set aside for healthcare, more than 70% remained in national government. So some 70% of the budget dong a national government to health is 100% devolved. To penjo mawangoni, what is the interpretation of the funding? Nekech how health is 100% devolved, that means budget mar health should at least be 95% devolved. Koro national government be ema fail were the most kuoma reach our targets. And gima the union KMPDU wachone, well, kawadwani health obed 100% devolved. The one option is devolve 100% mar revenue, sorry, mar budget mar health. If that is not the case, then wadwok 70% of healthcare back to the national government. Mano thing is only the curative aspect of health or duoge national government. Curative mano is only nurses, doctors, the clinical officers, mondo doge national government. National government they control gikmoko kaka training, transfers, and you know, gikmo ni human resource for health aspect of it. Casto counties okaw the 30%. 30% mar health ngiso ni gibi kao the preventive. Mano kumantie gi community health workers madi konyowa gi the preventive part. Ineno ni recently ne wan gi tuo mar nyaldiema in Nyanza. Koro the community health workers at the county level, ma county control, pay, employ. The orgi to the home households gidi chiwo gimiluongo ni health education. The other thing ma counties nyalo kao en infrastructure. And kaka KMPD waparo ni counties nyalo